twak podi elach. Erokamano nya adwa ni mondo mi ng'adi matin mondo mi arwak welo mamoko. Erokamano nya Samuel Oron kanyo. Adwa ni mondo mi wadogi ir Duncan Odiva mabende nitiere yor mbui machiegni. Duncan inyalo mana leronwa ting' maduong' ma intiere godo county ma Homa Bay kanyo. Parni warango ni poni oula omol mathoth to tuoche migamo koluwo pi gi yamo nyalo bedo mathoth. Inyalo mana liekono matin kotenore koda chenrou koluwo ni budget ma higa ni osekadhi kendo ng'eyo ni paro maru weche mag maseche mawuok apoya kod tuoche gin ikro moko kuom ikro ma oseketo machiegni Duncan. Erokamano ahinya Cyprus. Iluonga ni Duncan Odiva, achung' ne weche mag pi, ler kod weche mag sikunde, ler mag sikunde, kendo wang'e maber ni kopo ni nitiere midhiero kaka El Nino bedo, to tuoche ma kaka nyaldiema gini nyalo wuok e yoregi. Koro wan gi chenro mopogore opogore mwatimo e kaunti ma Homa Bay, kendo kuonde mwang'eyo ni nigi weche mag pi mabedo mang'eny kendo makelo tuochegi. Wase timo gimiluongo ni mapping kendo wang'eyo kuondego maber. Watimo gimiluongo ni health education. Wapuonjore gi jogewa mondo ging'e ni ang'o manyalo kelo shida gi ka ok otim to ere kaka inyalo geng'gi sama gitimore. Erokamano Cyprus. Machiegni erokamano ahinya adwa ni mondo mi koro wachak twak